Cleophas en gima lit kaka jowete na osewacho. En gima lit ka constitution mane wa fight ne Mopondo Kaluma and other leaders no fight ne gi ole pi ka jineno. En gima lit miwuoro ka ng'ama jopiny oyiero ka obeti dok nigo jopiny. En gima lit kineno ka jatelo wadu tiyo gi vijende marach mondo oiny vijende wetegi. An gi pacha aneno ka gimoningo beni wa joluo watim. Oningo beni wadok e drawing board mondo in kaka ini uluongre mkutano ni gima timoni ben gima ber adieri. Nyathi wadwa matiyo go ni be ambe komi opportunity mar tiyo gi nyathina nyalo tiyo kode kama. For example, king'iyo wach mar Homabay tourist kama ne gidhi giketho. An Engineer Otieno Dongo asewinje, but I've never had kamodonjo e siasa mo support ng'ane koko support ng'ane en ogo ande kaka kawaida. To ambe kaka jawala manigi otelo e Homabay County ka oor jonjore mondo dhi oketh gira, oketho tije ne joma tiyo kanyo, oketho ne families mo depend kuom jok matiyo kanyo, to an kaka depend on that livelihood kendo be oketho kaka nyalo yuto. Omiyo ananda dwa nyiso jotendwa mane nitiere mane onge to noloso gik machalo kamano mondo timre ni sami ba kidi to ito odi tigero gi kiyo ipimo ni mari no to bro bedo nade. Chris, ita mwacho nitie jok mane opango to onge. Tulo na en gima nyaka chan. Tulo en gima ipango gi ji mang'eny. And we won't mention names. Ng'ata chielo ok nyal pango tulo. To wawacho ni jok mano bede tulo ka pango go. Kapo ni nitiere ng'ama no bedo involved e pango tulo machalo kamano. Oningo luongre mkutano. Upenjere ni gima na pango ni result mane mogolo. Tere kaka result no okonya. Omiyo king'iyo constitution article 26 and 29 miyo wa right to security. Jowa ma ochung' ne security machalo kaka police no temo kar maginyalo, kata king'iri gik mane gitemo timo ne gitemo kar maginyalo. An adwa wacho ni polise watiyo tich maber, lakini jotendwa ema ketho gigi. Nikech gin be police gin be giluor ni maybe ka gitimo kama to jatelo nyalo dhi malo maketh nigi tije. To ana congratulate police ka gik mane gitemo timo mondo giket tulo kik dhi mbele. King'iyo kata Homabay town video kaka ne Sifuna gino kalo, kaka ne waluo, kaka ne gikalo, expectation mane wang'iyo gi gik mane dhi timore no ko timore nikech police. Omiyo an adwa ng'isi ni as people who are supporting the second bid of the president William Samoei Ruto, the only solution mantiere ni president koko ng'iyo this wars are going on in Nyanza, nitiere gimiluongo ni voter apathy bibedo. And as he wished to get a lot of votes from Luo Nyanza, he should be very careful about the voter apathy that happened last time. King'iyo election mar 2022, king'iyo kaka jinogo kura 200,000 votes emanomiyo Raila Amolo Odinga did not win the seat. And king'iyo the political atmosphere mane nitiere 2022, there were a lot of chaos and fights during the election period. And these 200,000 votes Raila do yudogi mobedo president of this country. But because of voter apathy and political chaos and fights, we were not able to gain those kind of votes. Koro anadwa kwayo jogewa, whether 2 term, whether 1 term, ni gimanyaku ng'e ni it is a democratic of every Kenyan mondo go kura. To kura ok nyal biro ka onge lwasi mayom majigo e kura. Kata in kidhi yiero jatelo,
oningo mi opportunity jatelo no mondo bi owuo kodwa mondo usera mare. In gi right and in gi conscience man amua ni jatelo ni gimowacho be nyalo konya e ngimana mabiro mbele mondo mi agone kura. But our leaders also must know ni constitution nitiere gi freedom of assembly and picketing in article 37. To ma miyo opportunity mar ngata moya kamora mora oyiene de uso sera ne as much as ni in the borders of this country and you are a Kenyan. Kamano. Yes. Adani mak paro kanyo.